Nyakwaramogi Atiang machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Kinyi makawuono kama odwa twak otudore kod Tego Sekta mar Sukari. Kalore ni tarik 1 dwe mar 11 mano ma higani, jatend piny Kenya William Ruto nochuoyo koke e sugar bill mano mar higa mar 2022 nyaka sani koro bobedo Sugar Act e pacho kae, matiende ni koro en chik e pacho ka. Ere kaka mano bro bedo katego, kata jiwo, kata bero, kata chiero sekta mar sukari e pacho kae. Mane momiyo Kinyi makawuono Nyakwaramogi Atiang antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wago ane mbaka ni nyaka sani ka koro sekal sugar bill makamano kata kose kete mar mondo mi obed chika. Ere kaka obro bedo ka okelo lokruok e sekta mar sukari to kaka en achiel kuom jogo mawuok e gwenge mipidhe niang' e pacho kae, kata kaka achiel kuom jakanyo kata jakoma mano mar Kenya Association of Sugarcane and Applied Products. Ere kaka oneno ka kalo kata chuo kogno e sugar bill bro bedo ka chiero sekta mar sukari e pacho ka. Nyakwaramogi Atiang mana kaka senyisi antiere kod wende kaunti ma Kisumu mano Charles Atiang ma en jakoma mara Kasapa. Oyawre Charles ka intiere kaunti ma Kisumu. Chiew nade Kisumu, chiew nade Kinyi makawuono? Erokamano Madam Joyce, Kisumu chiew maber, Nyando Sugar Belt, Chemelil Moroni wachiew kendo wan kod koth nyidho matin mane Nyasaye omiyowa mane piny kawuono. Machiegni twako Kinyi makawuono Atiang. Nyakwaramogi Atiang mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo e studio maro e kaunti ma Kisumu. In bende kamora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kocha kotwak marwa yango Kinyi makawuono Atiang tok ka jatend piny Kenya William Ruto no keto koke e sugar bill bakoro bedo chik e pacho kae. In kaka achiel kuom jokanyo manitiere sekta mar sukari e pacho kae, mano koro nyalo konyo kaka jogo manitiere sekta mar sukari e yo machalo nade Atiang? Erokamano Madam Joyce, akawo thuolo ni makende mokwongo mar moso Nyakwaramogi Atiang duto ka achiel kod jopur niang' kamora mora ma untiere, kochakore Kwale, Sukari, Soni, Chemelil, Moroni, Busia, West Kenya, duto te. En morna makende odiochieng' makawuono nikech wasebedo ka wayware kata wasegolwe ni maromo chiegni higni 10 kawuono nyaka ne keth sugar board mane waduoko e AFA. Omiyo en morna makende odiochieng' makawuono ni an achiel kuom jogo mosekedo motegno kabisa mondo ne wayud chik makoro president nyoketo e lwete ni. To kasetime kenda wasebedo kwa time kod Kenya Sugarcane Growers Association, Secretary General Richard Ochieng Ogendo, kendo agone erokamano kuom chung' koda kata kuom chung' kod jopur ka achiel kod wabunge magwa bende ma wasebedo godo ka kod kacha. Ka inyalo paro ni ne sugar bill ni nonego kadhe bunge mokadho to nodhi ma kuchopo dong the sitting mogik to governor ma Siaya Honorable James Orengo nodhi mondiko barua manochunge manodok to zero. Kendo nyochako chake ago mokwongo erokamano maduong' ne jopur mosechung' kodwa, wabunge mosechung' kodwa, to maduong' mogik ne ker mar piny Dr. William Samoei Ruto. En ng'ama wacho to kendo timo. Gimo notamo Uhuru Kenyatta timo higni 10 kwaluorore aluora, William Samoei Ruto omiyowa higni 2. Omiyo gi lweto duto te waungo sirkal Dr. William Samoei Ruto. Kendo anyalo wacho ni going forward Joyce, sugar industry koro nigi gimiluongo ni pesa. Kanyo president oseketo the sugar bill into an act tarik 1 dwe ni, kendo nyoro no tim gazettement, special gazettement manotim nyoro manyiso ni the sugar act now is on operationalized. Number 1 en ni nitiere osuru, pesa michoko ma en 4% mar sukari moregi e kambe wagi duto te patan. So en pesa ma onego bedni ichako chok kochakore odiochieng' makawuono e Kenya duto te, e kambe wa duto te, kendo en pesa mabedo in a consolidative fund mabro bedo run under sugar board to bro bedo managed
gi committee sub committee ma bibiro losi bang' koseyier directors magwa. Omiyo atua maduong' mogik ma wagoyo odiochieng' ma kawuono en ni koro wan kod bunge mar jopur niang'. Jopur niang' oyudo thuolo ma biro yiero directors magi 5 madhi bedo e board no. Kendo pesa bende koro ichako ng'adi e kambe gi duto ma chako bedo saved to manage and run the sugar sector, Joyce. Tiwacho kanyo ni nitiere omenda mano mar atamalo 4 mibo bed ka ichoko. Pesa ma kamano biro bedo ka wuok kanye, to ere kaka biro bedo ka okonyo, nikech kaluwore kod mano wantiere kod omenda obedo capped mar mondo mi obed atamalo 4 monego bed ni itiyo godo e weche go mag chiero sekta mar sukari. Pesa ma kamano biro bedo ka wuok kanye Atiang, mana kinyalo lero e yo matut. Erokamano Joyce, pesa no endo en pesa ma wuok from consumer, en pesa ma ing'ado factory to ikane mondo oran sugar sector. So en pesa ma ok en osuru ma wuok kuom ng'ato ting'ade sukari miuso e kambe wa duto kuom tan ka tan ma sukari. Atwang'e ni kinde mathoth jopur osebedo ka ywaka ng'eni gino maduong' ahinya kata loch maduong' ahinya ma un kaka jogo mantiere sekta mar sukari uyudo toka no sekala mano sani koro wantiere kod Sugar Act e pacho ka ok waluonge bill kendo kalore ni jatend piny no osechweko ke sani koro en Sugar Act. Wang'eni mor maduong' ahinya manuntiere godo mano en mar loso sugar board makamano. Ere kaka un kaka jopur mar nianga uneno ni biro bedo ka loko sekta mar sukari yo machalo nade mar mondo mi japur mar nianga kuonde mopogore opogore mar mondo mi chunygi kik tho gidhi mbele kod pur mar niang' nikech kuma nochope sani kaluwore kod midhiero mosebede sekta mar pur mar niang'. Jomoko chunygi nosetho giwacho ni we abol pur mar niang' adonje pur machielo to mat koro udhi bedo kod sugar board ne dhi konyo japur ma kawaida e yo machalo nade Atiang? Erokamano mokwongo Joyce, anyalo wacho ni the sugar sector kata sugar sector ondiko dhano maromo 5 million directly and indirectly, kochakore gi japurno gi jogo matiye sembni wa to gi jogo maloko wan sukari to gi jotich mane kambe wa. Kiriwo gino Joyce, ondiko dhano maromo 5 million. Kako dhi konyo wa chalo kama. Achiel kuom gino makoro wan go sani ni wan kod bunge mar yalo weche mag niang'. Nyaka ne terwa e afa bunge no nokethi, tiende ni japur ne onge gi representation. Koro samo wuoyo ni wan gi thuolo ma jopur dhi yiero directors magi kendo gidhi gibedo e bura e quarter marwa to gine ma gibiro yalo kaka industry bedo regulated. Namba 1 en ni nafas nitie mar jomidhi yier. Namba 2 nitiere pesa ma wacho cha midhi ng'ade at the consumer level ma ichoko en omenda madhi konyowa about 40% obed allocated kosechoke madhi e cane development. Pur mar niang' Joyce okoyot opek kendo ninya yudo ka ndalo mane wane sugar board mane okadho manokethi makuro oduognwa sani ni nimiyo japur loan at 5%. Tiende ni miye loan at 5% to recovery benitimo didek. Tieni beto niang' mokwongo ting'ado 60%, kati chaki ng'ado 30%, kati chaki ng'ado 30%. So japur ne nigi kama ne chwoe lwete. Bang' gigi duto kanokethi, puro niang' is a heavy duty. Pure is heavy, buso is heavy, all thick mar niang' is heavy. So dwaro omenda mapek. Koro ni nyalo yudo ni kidwa mondi pur niang' tidhi kao loan e bengi magwa. Banks wagi charge interest ma dhi as much as 10%. So nyiso ni kikao pesa kuno to monde duogi yo ichul pesa no bedo mapek. Na machielo bende ni nyayudo ni monde dhi kao gowi loan e bank ibiro manyo gimiluongo ni title deed security. To pesa wani endi en pesa maka ni chiwo timiyo japur maonge security. Security ne en mana puothi no. Kise siemo puothi ni an gi puodho eka 2 gi nus kata eka 5 kata eka 10 ti apply timi pesa no. So ne wantiere gi sufficient production mar niang'. So mana chiel kuom atua ma jo Kenya koro wagoyo sani ni wadhi yudo pesa moromo puro niang' manyiso ni close mar sugar import moro cha ma bende sama wuoyo kodi ni
kes mare bende dhi mbele e do kochakore saa 4 e kes man manatero kwa niaba mag jopur niang' mwasechungo sukari maoko kochakore dwe mar 5 higani nyaka kawuono momiyo kambe wasani koro timo ang'o koro nyalo yudo kaka uso sukari. Kopogore kod Kenya mano sugar board monego bed ni chugo mabendi selero kanyo no bobedo kod jokanyo mebo bed ka yiero kachiel kod moko kuom ber mobo bedo ka okelonu bende ka toka kanose ket kogno e sugar bill makoro bedo chike pacho kae bende nitiere paro mano mar loso Kenya Sugar Research Institute ere kaka mano bro bedo ka konyo japura inyanya to mano ma sani koro nitiere kod geno tok kanose kalche kata ose ket kogno e sugar bill mose bedo kodeko kuom kinde malach Atiang. Erokamano mana kaka naselere ni achiel kuom tuamo goyo act makoro nitie sani ni nitiere pesa madhi for cane development kaka wacho. Research marwa play a very key important role in the sugar sector. Tiende ni gine magisik gisomo yore mag kaka onego waket mbego machiek piyo ma kaka sani kidhi Kibos Sugar Research ka tipo yudo ka gisekelo varieties mag niang' chiegni 22. Koro gimodong' en pesa no mondo nyo kaw mbego magiseketo machiek piyo gin mbego machiek kind dweche 12 to gi dweche 17. Nyiso ni kama nye niang' kaw dweche 24 ma koro kaw dweche 12 tibete tieni japur dhi yudo yuto mang'eny tieni bang' dweche 12 ka dweche 12 tisebeto niang' mopogore gi moko manchene niang' nyalo bet nyaka dweche 20 kata 23 kucho kapok obeti. Koro okelo ne japur yuto mapiyo piyo. Kendo achiel kuom ber ma koro Sugar Act ni okelo ka wuoye pesa ma wacho cha en ni bath pesa no kendo waonge kod yore magwa mag sugar sector okethore makidhi chako kata gi ndhiwa mibida olo Moroni Chemelil nda olo Nyando Sugar Belt nderni orumo nyaka area apart from Kakamega mane Oparanya notemo moloso nderni. Koro pato gima wan go gi konyruok sani ni kata ok jok mapuro niang' koro wan gi pesa madhi open wa up sugar roads kendo wan tiere kod pesa bende madhi support research kuno bondo ndikeji iwinja research ondiko ji kendo pesa no bikocha biro mochako olos godo nderni bende open up ohala not only niang' kende open up communication network within the sugar sector kendo same pesa no bathe bende nitie percentage madhi konyo rehabilitations mag factory chewagi giringo ga kata gi operate bang' higa achiel to nego beni giloro ka gitimo maintenance nyaka ne ket sugar board Joyce gi jopur niang' duto mawinjowa kambe wa osebedo ka themba kambe wa Moroni Chemelil Soni Nzoia osebedo ka themba nikech the national budget mar agriculture duto te koriw to nyochi miyowa mathin kabisa under sector mar niang'. Koro biro mar act ni sani wan kod pesa mana mar specifically regulate the sugar industry. To achiel kuom ber bende mochako konywago mukelo Joyce wan kaka riwruok mag jopur niang' wasebedo ka wakedo ne jopur makata sama wuoyo kodi ne wacho ni kes nie court osechuno wani wachoko mana pesa kuom well wishers mondo waked ne godo haki mag jopur niang'. Koro ka bende for the first time act ni okelo nwa pesa manyiso ni riwruok mag jopur niang' bende dhi yudo percent 5 kuom pesa no mochoki tiende ni coordination mar advocacy mar jopur niang' koro dhi malo. Wasebedo kwa time Joyce to kosebedo mayot to run organizations without funds nikech members matin mamiyowa pesa to support the activities to kochopo kama koro chopo kama nyaka koro sukari yomo mawa oko maketho sector marwa nochuno mondo wadhi e court. Joyce an kaka Atiang wago bura Chemelil wago bura Mberere wago buche Moroni wago bura nyaka Nzoia ka jopur chokonwa pesa mondo wadhi wachul court case court mondo wachungo do sukari maoko. Omiyo nyalo wacho ni eno ndam riwruok mag jopur niang' sani bende kanche wan gi minister dwe mokadho omiwa thuolo mag riwruok mag jopur niang' mondo olos gimiluongo ni an apex body. Wasebedo maonge kod an apex body tiende ni pesa no tidhi kele e bwo apex body. Apex body nyiso ni KASAP Kenya Association of Sugarcane and Allied Products Federation gi KESGA dibedo piny mondo olos riwruok achiel
kinda mor ka wuoyo odiochieng' ma kawuono ni to actualize the act. Sugar Directorate oseluongo bura tich abich tarik 15 mondo many way forward ni consultation on the Sugar Act now. Ere gimonego japur tim, ere gimonego riwruok mag jopur tim, ere gimonego millers otim in preparation for elections and enactment of the act mwadwaro ni mondo tim not later than dwe mar achiel. Iwacho kanyo makare ahinya Charles Atiang ka intere county ma Kisumu yena mar mondo mi wakao mana yoyo madundo gisani ka waduogo to abobedo kwa dhi mbele koda goyo mbaka kotudore koda Tego Sekta mar Sukari kikidhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Juma ni chenro mar purgio haladwa na lerni wadhi bede county mar Kwale. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar nas. Kopogore gi nas bende wadwa wuoye madafu. Nazi nataka sehemu ambayo yuko na it's a bit humid. Onere teacher Dex achiel dakika 45 mana Ramogi. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa etwaka mokwonge chendo mar Rupinyo kinyi makawuono kama twak kotudore koda Tego Sekta mar Sukari e pacho ka nyato ka jatend piny Kenya William Ruto nochuo koke e sugar bill mano mar higa mar 2022 kendo koro en chik e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod wendo e county ma Kisumu mano Charles Atiang mainjakom mar Kasap mano Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Nyisi ni nyalo chwalo nwa penjo
ote paro moramora kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Atiang ka intere kaunti ma Kisumu e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Ere kaka Sugar Act makoro sani wantiere gode pacho ka ibiro konyo e tieko weche mag mibadhi ahinya nyato matimore pacho ka nikech nitiere jogo makoro lieko ni nyalo bedo ni debera kapo ni iweyo mano gigo te manitimore e sekta mar sukari ber ka iweyo gi e lwet Agriculture and Food Authority ka bende liekore ni chuogo mano boards mopogore opogore seche moko nyalo kelo bureaucracy ahinya nyato e sekta mar sukari. Ere kaka obobedo kokonyo e kedo kod weche mag mibadhi mar mondo mi going forward kate kinde mwadhi mbele to ane ni adiera toka noseket kogno e sugar bill bobedo chik to koro lokruok nitiere sekta mar sukari maonge mibadhi morabora. Atiang. Ero kamano Joyce, anyalo wacho ni biro mar Sugar Act dhi kelo gimiluongo ni sanity kata order in the industry kendo odhi duoko gimiluongo ni mibadhi piny. Achiel kuom mibadhi manyalo wacho Joyce en ni wan kod kambe wa mabondiko jotich kidhi Soni, Chemelil, Muoroni samo wuoye kodi ni nitiere gope mag jotich ma Soni, ma Muoroni, ma Chemelil, man Nzoia maduto tetete ne chupa about 5 billion. Kane wan gi President William Ruto Soni last year to notame penjore ni to kambi okawo niang japur orego okochulo japur okochulo jatich okwayo kony mondo loan be written off jatich bende okwayo ni okochulo. Achiel kuom gima osebedo nyaka ne wadhi e afa ni mibadhi nyodhi malo. Mibadhi odhi malo ma jotich ok chul to managing directors to nitiere kambego. Nyoche wabedo kama situation makata board bende nyoche ne onge mag Soni, Chemelil kod Muoroni nikech ne wadhi e process mar ang'o mar leasing. Sama wuoyo kodi ni Joyce an kaka Atiang nikech riwruok na kinene in full and Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Number achiel en ni japur idhi chul molasses kendo achiel kum report mose losi murumo achiel kum giumo ne wadhi e court ne wadwani mondo chulwa the byproducts and molasses report mare ready idhi team public participation e bura ma Friday mondo kaber chakre Januar idhi chul japur molasses. Mara ariyo kambe ma jotich nyoche okochul gimomiyo jotich ma Soni okochul kuom diga achiel. Chemelil the same, Soni the same. Tiende ni mibadhi nyodhi malo masa mowuoye ni kendo an kaka Atiang nyase ndiko barua ne Honorable Mbadi ma en minister marwa mar finance kendo an kod appointment kode juma manyien wadhi gi jo union mag jotich ariyo ma Soni, ariyo ma Chemelil, ariyo ma Muoroni to kod cooperative union kod directors mag outgrowers company mondo wadhi wabed kod Mheshimiwa Mbadi nikech ene makoro ochung' ne weche mag pesa mondo kapok ochopo Christmas ochul jotich gopegi ma Soni, ma Muoroni, ma Chemelil nikech Nzoia nosechul to magwa gi pok otimang'o pok ochul. At the same time wan kod gope mane loans mane omi outgrowers company machalo Chemelil, Soni outgrowers, Muoroni outgrowers, Nzoia outgrowers ne niange gi notere factory ma factory norego tok no chulo. Kuro mago bende gin achiel kuom gigo mwadhi bedo gi bura gi minister mar finance mondo oket gi e budget mondo gope gi bende uruch oko. Dr. William Samoei Ruto ma en ker marwa nyocha osedhi mbele morucho gope duto te mag kambe mane Soni ni godo, mane Muoroni ni godo, mane Chemelil ni godo. Miwani bende noa promise wani cases man Miwani nyochi wawacho ni mambo ni matatu wadwani mondo cases go ugolo ke court mondo Miwani bedo revive. Omiyo en atua maduong' ni mibadhi nyaka koro dog piny nikech koro wan kod board no biro kawo thuolo machuok kabisa mondo o solve out problem. Kantiere rebar pesa wan kod pesa mabedo collected the sugar levy madhi sort out magoendo. So en thuolo makende mwadwaro ni achiel kuom gigo manyaka wawinjire ni mibadhi ok nyoche nitiere e kambe go kende ne nitie mibadhi e management mag riwruok mag jopur niang. Kidhi Muoroni Musoko
nomigi gik moko tingni mag pur equipment mang'eny gi pesa mang'eny. Ne nitiere ndalo moko mane directors mag Muhoroni Outgrowers Company, mag chalo chairman Outgrowers Company gi kame mamoko, audit report nitiere mondo ne kaka irucho gopego, to jok mano mismanage gigo be mondo tim ang'o, nyaka kawnegi atua. Omiyo wawacho ni duogo Sugar Board koro okelo order in the industry. Japur yudo thuolo mar representation mare kate pricing committee. Sama wuoyo kodi ni composition mar pricing committee oting'o jopur ariyo kende. To sani under Sugar Act wan kod directors mabe jopur oyiero madhi riwore gi jopur niang' ariyo mabedo nominated gi Apex Body madhi bet e pricing committee kacha. And achiel kuom mano madhi kelonwa dongruok en ni waseloso the entire cost of production. Wang'eyo ni mondo ipur niang' pur niang' mibusi mitim gigo duto te kitere factory, cost mar production en ang'o? Tieni japur niang' nyaka bi chul pesa moting'o cost of production to kod ohalane. Sama wuoyo kodi ni Joyce, nyaka ne committee moro nyoche chuogi machiegni ni, an abede last pricing committee, bech niang' oseguom at 5,000. Nodhi nenga signal fauchiel gi 50. To committee moro manyeche nobedo appointed gi minister manyeche okadho cha, osebedo ka tich magitiyo en duoko bech niang' piny nyaka samo wuoyo kodi ni manochuno mondo wadhi wachunge kod. Kendo case no bende pod iwinjo today manwachungo go sugar import, to kendo wachungo godo wach mar bech niang' makoro jomoko bedo piny e kona to duoka bech niang' manyocha omo kata 4,000. To puro niang' kawuono mondo ipur tan achiel machiegi, Joyce, en garama machopo siling 6,500 puro tan achiel kende. So madhi kelo nwa sanity nikech directors modhi yier di medo namba madhi bede pricing committee. So jopur dhi bedo ge duol maduong' kuom weche mag loso bech niang', to bech niang' bende koro sani nyaka obed pegged on cost of production. Kigo kwano puro, buso, bero, pes mbego, gigo duto te ma japuro tiyo. Kotieko modhi ouso niange, nyaka chule pesa ma duoko garama mosetiyo gote, to buy products bende nyaka chul japur. Sama wuoyo kodi nyaka report oseikore midhi chul japur. Molasses wase diye chakre Januar ka molasses idhi chul japur. Nitiere another by products machalo kaka bagas. Kidhi e kambe gi chone giriembo bola gi stima. Sani giriembo bola gi bagas mawuok ang'owa e niang' ma japur. Kidhi e kambiwa ma Kiboska giloso nyaka fertilizer kowuok kuom mud filter. Mud filter en chuodho mawuok e niang' no. En bende en ang'owa en fertilizer, en mbolea makiole puodho to koro kidhi nyiewo mbolea mar 5,000 nidhi kete puodho. So wan kod atua mang'eny mwagoyo ma japur gikone kaber by higa manyien onego chul japur siling 6,000. Miye pesa mar niang' no, tichaki mede pesa molasses mar bagas makoro stima ok giriembo go bola cha. En bende kwachak wadhi wamede, awacho ni mbele iko sawa. Awagino ni te mana kaka iwachono ni mbele iko sawa, iseywa kanyeyo makare ni kotudore kod nengo mano mar niang' ma kaka jopuri chulo kotudore kod kaka gitero niang' e kembe kache. Wacho kanyo ni mbele iko sawa, ni nengo nyalo medore ba chope 6,000 kolure kod tons mag niang' ma japuro tero e kambi kacha. Kata kamano to ne jogo matiyo kod sukari, jogo miluongo ni consumers, to ka koro wantiere kod Sugar Act e pacho kae, bende nitiere kaka jogo matiyo kod sukari pile ka pile, consumers bende gibiro bedo ka ginene fuong'ruok moro e nengo mar sukari e kinde makoro wantiere kod chike motegno mabiro bedo ka tego sekta mar sukari e pacho ka Atiang'. Anyalo wacho ni fuong'ruok biro bedo nikech mokwongo under Sugar Act mondi kel sukari koa pinje maoko mondo donje Kenya ka obiro bedo guided by policy. Tiende ni sugar directors mag Sugar Board gi office mar Sugar Directorate biro chiwo update bang' dweche adek ka dweche adek ni waneno ka nitiere rem, ndio to ka en rem to ng'ama onego kel sukari. Achiel kuom gimosehinyowa ne miyo millers thuolo mondo kel sukari, kar mondo koro gi concentrate e wach mapuro niang' to girego niang' to gi concentrate ang'owa e wach mar kelo sukari moa oko. So Sugar Act orient fence oketo chik matek mondo kel sukari ma donje piny Kenya ka
nyaka bedni nitiere nok ma sukari kidhi kele. So mana achiel kuom kony mwakelogo. Namba 2 en ni joma madho sukari nengo biro bedo well stabilized nikech jotich bende. Awacho ni sukari nok ni jopur niang' kende, jopur niang' mopuro niang'go bende nyiewe eka pesa no revolve. Sirkal bende yudi osuru maran go dang'owa piny. Awacho ni sekta mar niang' ondiko ji Joyce dhano maromo 5 million kochakore ng'ama doyo, ng'ama beto niang', drepe mag tingni mineno kanyo goendo, jok mapango niang', so ondiko ji mang'eny ma bei gi podi dhi wuok maber, to kendo gimbende ka gichiwo gokinyi drep tinga yudo tinga monyalo riembo. Then pesa be koro nitie ma di konyowa reduce kethruok mag tingni nikech nderni wabe awacho ni county government osebedo ka kawo pesa moro miluongo ni cess. So kama wadhi e Sugar Act ni nyaka pesa ma cess no koro dhi bedo regulated mondo losa subcommittee ma peses ma japur chiwo cha to gi pesa infrastructure ma wuok e levy cha bende koriwgi tikelo equipment to nderni dhi losore. So anyalo wacho ni odhi kelo gimiluongo ni order and sanity in the industry. Atiang adier ang'o makelo ga nok mar sukari nikech wang'e ni toka waseloso ma wabedo kod chik mar sukari e pacho kae, mano Sugar Act mar higa mar 2022. Ang'o makelo ga nok mar sukari, to bende wanyalo chopo kaluwore kod chike manyien makoro wantiere god, wachopo kuma koro piny Kenya bedo piny mantiere kod sukari ne moromo ma onge tiende mar mondo mi wagol sukari e pinje maoko kabire e pacho ka, kaluwore ni golo sukari e pinje maoko kabire e pacho kae makinde mang'eny miyo pur ywaka kaachiel kod jotije matie kembe mag sukari e pacho kae. Bende Kenya nyalo bedo self sufficient kotudore kod wechego mag sukari, mani wantiere kod sukari mang'eny makaber wan bende watere pinje maoko. Erokamano, aparo ni nok mar sukari ma wabedo e yore ariyo. En ni sani ibiro yudo ka kanyo sugar board onge. Wan kod kambe mabiro manyien madonjo into the market. Kidhi Narok kae wan kod kambe factory chiegni ariyo ma already dhi chako rego by January February kae. Kidhi Kisika nitiere sugar factory mabende timang'o igero. So achiel kuom nok chandruok mosebedo enia wagero factory, ng'ato chako foundation mar factory mochiw projection on tan monego bioregi to oko invest in cane development. So failure to invest in cane development achiel kuom gima kelo ang'owa nok mar sukari. Number 2, wan kod gimiluongo ni cartels. Cartels nitiere in so many form. Achiel kuom cartels gima gitimo makelo nok mar sukari, anyalo wacho Joyce ni kuom ma kuro wan e dwe mar 11, dwe mar 9 ga 10 ka nyoche waneno weche mag masirni mag niang' mawang' sana area ma Miwanika nyoche niang' jopuro wang' mamoko oko kaw. So mano achiel kuom gino makelo ang'owa shortage nikech kidhi wang'o niang' to part of niange goendo kisewang'e to gintie ndalo ma nyaka ochop ge factory makokadho ndalogo kok ochop e factory ting'eni niang' no tuo to japur no osetiyo gi pesa ne maning'eno one way motimo ang'owa makelo nok ma sukari. Niang' odhi owang' moingo area capacity ma factory nyalo rego, nyiso ni niang' moko timo ang'owa odhi otuo. Then nitiere another area makoro dhi kelo sugar board dhi kelo go order eni onge kaka ng'ato inyalo mi licenses magero factory Joyce to kopuro niang' kotieko modonjo into the market to chako laro niang' mane obedo meant either to Moroni or to Chemelil. For example, wan gi West Valley Sugar monyocho biro into the market en kende kambi mar Jarateng mamano be wagoyo ondamo kendo wagone giero kamano. But nyoche nitie gimiluongo ni lack of proper cane development. Iyudo ka pesa moger go factory to gi pesa maginyiewo godo loche masombo niang'. To niang' ma loche gi sombo Joyce magi niang' mane obedo planned ni Chemelil ne dhirego kata Moroni ne dhirego. To gi donjo into the market, kineno the cost of loche go kende is worth about 2 billion.
trucks tingni maginyiewo, gilioche maginyiewo, madwa sombo niang, mane ok gitimo ang'o, ne ok gipuro. So look at it ni inyiewo machinery is worth 5 billion. Kikawo kata 2 billion tikete ken development. Tiende ni wadhi duoko ang'o? Waduoko rem mar nok sukari cha. That is the solution. Sugar board koro dhi kelo order and sanity. Ni every factory nyaka ket budget mare mar puro niang. So en puro niang number 1 koka factory come in. So an gadiera ni koro nitiere an act, and that act wadwaro bende ni mondo bed reinforced gi gimiluongo nang'o regulation. Lack of regulation nyiso ni chik wacho mage ma, but in absence ni ok itimo mano, ang'o monego timni? So nitie gimiluongo ni regulation. Regulation nitiere manose the under public participation. It was called Sugar Regulation 2022. Ma bende wadhiro matek mondo en bende obed sign into law. Koro tiende ni kiketho chikni to the penalty en ma. Achiel kuom gino mawacho ni ka japur otero niange to nyaka ichule within 2 weeks. Ka ok ichule within 2 weeks to nitie penalty ma nyaka itim ang'o? Iandago. So maga achiel kuom rem manyoche netie makoro sani with the new act koro reinforce. Ma japur ni gadiera ni kotero niange to nyaka chule within 2 weeks. Baka ok ochule within that 2 weeks to then kabino nyaka chule with interest. To iwacho gimoro kanyo Atiang kapok wadhi e yweyo. Kapok wadhi e yweyo machielo Atiang, iwacho kanyo ni kambi mora mora ma seche moko dwa chako, kata ng'ama osegero kambi mano mar rego sukari e pacho kae, nyaka bed ane gi budget moro mano mar pur mar niang. Budget makamano ka obedo godo mar mondo mi obed kod niang mobo bedo korego. Budget makamano en wuon kambi no ema tiyo godo e puro niang, koso miyo jopur mosebedo ka puro niang mar mondo mi seche moko oyar godo puothegi magisebedo ka gipure, kose budget makamano mar niang onego bed ni gitiyo godo e yo machalo nade Atiang? Erokamano Joyce, anyalo wacho ni kiweyo Sony gi Chemelil gi Nzoia magin kende kambe man gi nucleus, kambe modong mobiro gi te Joyce gin kambe ma private. Omiyo budget ma wacho en budget manyiso ni kidwa gero factory in that area, then iketo budget allocation mar kako nego igero factory ni odiochieng kodiochieng kobro rego tan 1,000, then nyaka itima projection, nyaka tim development mar that niang, kae tikao tan 1,000 kuom ndala diwa, kuom ndala 7 in a week, kae tichaki goye gi ndalo 30 in a month, tichaki goye gi dweche 12. Kuro nyiso ni sama ng'eny kambe gi duto te Joyce oger gi loan, sama gimanyo financier ma support gi gero kambi cha, to gitiyo gi budget gino to empower japur niang. Tiende ni en ogero factory to pur mar niang koro purely dine outgrowers, tiende ni jopur matindo tindo omiyo loan to puro niang nikech en gi factory to onge gang'owa, onge gi nuclear. Apart from Sony, Moroni gi Nzoia mago kende kambe manang'owa man gi nucleus gi modong gi te gin private, kendo gi empower japur, gi miyo gi loan to gi puro go niang. Koro niang no in return otimo ang'owa? Orego. Koro omiyo obil japur economically, japur bende in return otimo ang'owa? Omiye raw material ma odhi rego, then at the same time employment provisions be nitiere even for the locals ma mago ne okosebedo katimore, to mago provisions ma Sugar Act dhi kelo mawacho ni kigero factory e gweng'no to nitiere obligations mamoko, public relations ma ibe nyaka tim ang'owa? Nyaka tim, nyaka involve in weche mag somo, yore mamoko machalo mag loso nderni, nyaka plow part of whatever miyudo back to the community. So loan mawacho en ni gi area under ken dhi medore nikech gin gionge gi lope mag dhi pure niang. Lope mantie gin mag jopiny, so gi partner gi jopiny to gimiyo gi loan to gi puro niang, and that builds the economy ma Kenya. Wachungo sukari ma oko, wa increase production, then some increase production jabi kambe gi ondiko ji, so employment is created. Wachungo foreign pesa magwa mane wadhi nyiogo sukari oko, koro warego skach wakendwa, wamadho skach wakendwa, koro wa stop wachungo importations, economy mar
mar piny timango kuro dongo. Haya, adwani wakao yoyo machielo aneno ka en dakika achiel tok saa 2 mar okinyi, wakao mana yoyo madundo nyakwara Ramogi Ajwang kaito waduogo wadhi mbele. Ote magi baneno abo bedo kasomogi bang' yoyo makao gi sani, kik idhi mabor. Nazi inataka sehemu ambayo it's a bit humid. Inataka mahali ambapo tunasema ni tropical climate. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mane Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upiny. Asingo ni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalo no okinyi makawuono. Ote makamago wasomogi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni kara sekta mar sukari ni obere kanye nikech thurwa kocha to jopur pod ywaka kose obere ne mana individuals. Sukari podi donjo kuwuok oko to mae podi medo ketho ne jopur mapacho ka. Penjna wendo ni ponono ni ng'ato chunye no jok gi pur niang' bo donje pur machielo. Owinjo chak gi kanye mondo en bende oyude benefits go. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Otieno wacho nano Otieno ka an Rongo Joyce Mosna jatelo no to daher penje niya adiera mane ma en godo ni sukari ok donj Kenya ka koa oko. Ezekiel Manyala wacho ni sekta ya sukari ndipo penye ufisadi sioni jambo kubwa sana italeta mabadiliko. Miwa haitoi sukari pekee, kuna karatasi, kuna wine. Odhi mbele na mambo kadhaa ambayo zimepewa kisongo tena sehemu ya kupima miwa kipimo sio sahihi.
Odhi mbele kocho ni haitoshi, vibaraka utoa sukari nje na kutumia vibandiko vya viwanda ambavyo hazipo. Bila umakini, sekta hiyo ndiyo kitovu ya ufisadi. Mano Ezekiel Manyalo keta kanyongi Kiswahili rokamana inya kuom ote makamano. Pamela Omolo bende wachono ya ore Joyce iparo ni chiero sekta mar sukari kara onego time nang'o nikech wawinjo mana ng'eny kembe ma opodho to ok wawinj madongore. An Pamela Omolo ka entiere Kombewa. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Atiang' iwinjo moko kuom penjo kaachiel kod ote ma joneno magwa nitiere godo okinyi makawuono. Atiang'. Erokamano Joyce, anyalo wacho ne jowinjo waduto kamoro amora ma gintiere kata mago man Umoja, nikech ng'ato nitie Umoja nondike tich utiyo Nairobi to en gi puodho dala. Anyalo duoko ne geno ni kuma ne geno lale, koro wan kod geno. Geno ma wacho en ni japur dhi yudo gimiluongo ni loan, pesa mar puro niang'. Ng'ata ma puothe nche ni nono, kochakore dwe mar achiel, dwe mar ariyo kwaseketo sugar board in place, nitiere pesa ma ntiere mar puro niang'. Koro gima obiro timo nonro mare manyaka obi odhi ochiw. Pesa gi nichiwo gi throughout growers companies kata cooperative societies, to kata individuals kama ka nitiere gi puothi tinyalo chiwo nonro mar puothino ne Sugar Directorate. Gibiro oro a team of surveyors ma check puodhono, mang'e status mar puodhono, tibiro mi pesa ma biro puro puodhono, mabuse, mabare, mapidhe. But gima watemo encourage ni puothino bende kik obed ka gimi list ne ng'ato, nikech ka in bende okikelo mari to ng'eto chama wacho cha biro kawi muda mang'eny. So anyalo duoko japenjo marwa mantiere Umoja ginigo ni ka en gi puodho dala, awacho ni geno nitiere. Machielo, wach mar sugar import, awacho ni nitiere order mane do ma Milimani ochiwo dwe mar 5 ma pod nitiere in place nyaka kawuono, kendo awacho ni chakre saa 5 wan e court kendo Milimani online, kendo abiro miyo jopur niang' kata link, they can follow the case from wherever they are. Machielo en ni the smuggling, sugar smuggling emosebedo katimore. But amor ni kane waketo wachno ne ker kane obiro Kisumu ka, to ne oket gimiluongo ni multi-agency team. Multi-agency team oting'o all departments, oting'o Ministry of Agriculture, oting'o Interior, moting'o assistant, oting'o iluongo ni the administration, toting'o police, toting'o surveillance, toting'o KRA. Anuoyo kendo awacho ni nyaka ne Raymond Omolo, PS maro ma wuod Omabeni, noketo ochuo iluongo ni multi-agency team. Sukari manyoche bedo smuggled from Somalia border nyaka border ma Busia osedok piny kata oserumo. But gima ng'eyo no oserumo, bemomiyo bech niang' koro dhi chako dhi malo. Machielo en gima nyalo wacho ni nitiere gima osebedo ka dhi mbele miluongo ni repackages. Kidhi kata Nakuma, tibiro yudo ka jo Nakuma to onge gi factory. Tibiro yudo ka sukari nitie moket ang'owa e jwand Nakumat. So achiel kuom order ma wacho ni Sugar Board duogo kata Sugar Act okelo en ni onge sukari moro mabiro bedo branded ma onge origin mare. Tiende ni mane kama wacho ni sukari mobedo imported ka supermarket wa emosebedo ka gin conduce mag sukari go. Gipando gi kamoro to geri bag gi. So chik mantiere under Sugar Act ni onge sukari mibiro yudo e supermarket ma onge label mare. Nyaka obed gi label of where it was manufactured. Machielo kendo matemo wacho en ni kambe wagi bende awacho ni nitie gimiluongo ni social and corporate responsibilities magitimo. Achiel kuom gi kambe gi aneno ka osebedo ka support nyithindo manidi mokadho kata timo okadho class 8 to ok nyal yudo pesa madhige form 1 kata moko timo form 4 mokadho mudhi university to ok nyal yudo loan whatever mondo gisom godo. So corporate and social responsibility en achiel kuom mago ma anyalo wacho ni the private sector sana of late osebedo ko thrive. Kidhi kata Kibos Sugar ka
gisebedo ka gi support nyithindo madhi school. At the same time aduoko jawinjo wachani samo undamo mwasego en the byproducts mowacho ka bende koro idhi chul. Achiel kuom gino be makoro nitiere under the act nyiso ni kambe wagite koro konego be ni girego mana sukari kende, onego be ni girego sukari to kod mamoko ma wacho ka ni kidhi tibiro yudo ka kaka Kibos yudo ka loso methylated spirit ma en kong'o, oloso fertilizer, oloso sealing boards, so gigi duto te add value. Tiende ni momiyo awacho ni magi duto te kobedo incorporated to chul japur to emomiyo awacho ni the future for the sugar industry ler nitie mbele kae, mudho koro rumo under the Sugar Act. Atiang, aneno ka ng'ato penja kae, ong'isa kae ni penj na Atiang, nang'o momiyo pok ochul jotich nyaka sani? Erokamano, aduoko kendo awacho ni wan riwruok magwa en riwruok mag jopur. But asewacho ni KASAP in full an association of allies. So allies an akawo part of misigo maok mara nikech jotije ma wachogo pok ochulgi kaluwore gi ng'ukni kata nok mar representation. Gin gi gimiluongo ni union. Jotich ma Soni, ma Chemelil, ma Muhoroni gin e union moro miluongo ni Kenya Plantation Workers Union. Ma workers ma jotich mane bo union Joyce nitiere levy kata pesa michulogi, and Secretary General margi en ng'ama iluongo ni Francis Wangara. En ema odhi achiel kuom jok modhi ochungo leasing e court to oko provide alternative. Jotich miye pesa mondo otimnegi advocacy to oserem timo mano. So an kaka Atiang through my organization kanyoche warado gi Minister Nairobi nakao Lavesta ma en jakom mar union ma Muhoroni no represent jotich ma Muhoroni, Masoni kod ma Chemelil. Kendo out of mane mawacho ni minister noyie ni pesa gino nyaka chulgi. Hawi marach ni poko chulgi nyaka kawuono. We are making a follow up. Mana wuon nya sendiko barua ne Honorable Mbadi ma minister mar finance. Wadhi neno Mbadi next week gi jo union Masoni, ma Chemelil gi Muhoroni leadership mara Atiang. Ashwagi ni pesa gi idhi chulgi. En ng'ukni gi union margi ma okose kedonegi. To same union no emodhi e court modhi ochungo leasing. Omiyo waduto te wawacho ni kwa chako process makanyo. Wadwaro ni jo union gi o make a decision. Onge ka ginyalo bedo gi subscribe ne plantation union to represent. Either gi form their own union or gi join KASAP ma en mar jopur niang, and allied. I will fight for their interests. Atime kendo ashwagi ni pesa gino ibiro migi giikre mar golo union ji ariyo. Soni ji ariyo, Muhoroni ji ariyo, Chemelil ji ariyo. Atero gi treasury next week. Mondo chulgi pesa gi. To Atiang kwa dhimbela no kwa donko dakika matin kende, mano dakika madero mauchiel kende, tuatieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano, 10 counties koro nitiere kod ting' mane. Mar mondo mi gin bende gine anene gi nywako lwedo e chiero sekta mar sukari. Kendo neno ni jopur kaachiel kod kembe mag sukari odhi mbele kod rego sukari kata rego niang' e pacho ka e yo makare. Ahinya nyato gi sani makoro wantiere kod chike manyien mabiro bedo katayo sekta mar sukari e pacho ka. Atiang. Erokamano Joyce. County governments nitiere gi responsibility maduong' nikech sukari ipuro under agriculture. And agriculture 2010 constitution en a devolved function. So ka en a devolved function to anyalo wacho ni gisebedo ok gise perform. To ok gise perform samoro ok nikech echgi to gimoro nitie miluongo ni funds and functions. Agriculture is a function of the county governments, but the funds podanuoyo, the funds podobedo held up with the national government. Whatever ma the county yudo tin ma ok nyal support agriculture sector maduong'. Ayalo mi for example Joyce, one kod gi miluongo ni extension officers. Extension officers gin jo agriculture ma kadongo
to naneno gi ka gibiro puothewa gipuro, gi advice jopur kako nego pur, gi advice jopur kako nego mbego monego gipidhi, kendo ka ntiere kata tuoche modonjo kata kute modonjo to gi alliance gi jopur kendo gikelo yath ma nego kutego, to kendo gi advice japur gitimo gimiluongo ni soil sampling. So inyalo yudo ni that function kaka wawuoyo kawuono, kidhi kaka Muhoroni, extension officers onge, to county government emonego ndikgi, to county government wacho ni the capacity gionge go to employ jogo. So pod achiel kuom gima pod wa push the government mar Dr. William Samoei Ruto en ni the functions must follow the funds. Okinyal devolve function to evolve the fund. So our action agriculture is purely a docket mar county government, but the funds put be held with the national government. Mamana acquire the council of governors. E buchgi magi bedega gi deputy president ma jakom gi kagitimo budget whatever. Mondo gi push the executive mondo or devolve the funds to low the function. But here comes a case ma county government yudo percent ki 15. Tema gidwa chulo godo jotich, tema gidwa ran godo kaka sector mar health be is also devolved. Jois pile ka pile neno ka osiptande wagi kidhi to yath onge. Osiptande wagi kidhi tiyudo ni jotich poko tema poko chul. Ang'o miyo mano timore? Nikech the function is devolved but the funds ni malo. So mana achiel kuom push ma pod wabro temo an kod geno ni nyoche minister omiyo wa singo ni kapok higa ni orumo. Wan kaka jopur niang' wadhi rado gi ker Dr. William Samoei Ruto. Mokwongo mar gonero kamano kuom chulo gope mag jopur mane omoko. Mar ariyo en kwaye mondo omed chulo gope mag outgrowers banodong' ka mondo ruchgi oko mondo gichak manyien kama koro wane Sugar Act ni. So anyalo wacho ni wasegoyo ndamo kendo aneno ka geno nitiere. To machielo ma pod amedo wacho ni ok wanya chako celebrate just simply because one get the act. The act must be actualized. Mondo bed actualized, wadwaro an urgent meeting gi minister kwa dhi Nairobi next week. Wabiro dhi Kilimo House mondo wapenj minister ni oseketo in place mechanism mage nikech in preparation for elections okiyiero mitimatima gi every Tom, Dick and Harry. Nyaka bed a well coordinated register mar jopur niang' ema mondo dhi ogo kura mar yiero director gi. To ka ok ochak timo mano endo, te mwabiro end up ni owegi no open ma joma ok jopur niang' sangwenyo donjo modhi ogo kura modhi oyiero ng'ama ok japur niang'. So en challenge again mawacho ni nyaka kwa dhi Nairobi next week wabiro kao time. Nyocha wasewacho ne minister ni oket a caretaker committee to oversee the process now that gini nyose bedo act osebedo gazetted wase the link from AFA. Ma director waro manchi ntie mono represent wa AFA koro kaka gazettement nyo team he ceased to be a board member marango mar AFA representing the sugar sector. So waketo sirkal mondo ket that committee mondo chak registration mag farmers registration nitiere through cooperative society, one called out growers companies, kendo wantiere gi jogo mabende tero niang' direct with the millers. So that register wadwara ni mondo time in time mondo obed verified so that jopur ong'e maber ni joma dhi go kura madhi yiero directors mag jopur gin jopur niang' kendo en thuolo ma jopur niang' bende mwapod wabro remind gini it is an opportunity ma wanwang'o bang' higni 10 having gone round the circles. En nafas makende mokelnwa wa make sure ni ka yiero no biro to gi yiero japur niang' ma japur niang' ma real japur niang' mosebedo kodgi mosechung' kodgi mong'e chandruokgi. To kama nafas no gichak end up ni josiasa moko nitie josiasa be mapuro niang', but siasa mar niang' to chakre ne wabedo gionge to kochopo yiero because it is an open election anybody Tom, Dick and Harry can come, but en jukumu mar jopur niang' kaweyo gini giikre gigo kogno jok ma gidhi yiero madhi e board kuno nikech ka gitero jomok jopur niang' to nafas moko mawacho kata mag kelo sukari ka por gidhi bede board kuno to gin mag recommend tikelo sukari. Aya wach ni mogik Atiang ka watieko. Wach ni mogik ka watieko. Thuolo marwe morumo. Wach na mogik Joyce ago mokwongero kamano ne Royal Media Ramogi TV thuolo momiyowa mar tudruok kod jopur wasea mabor
kendo agonu erokamano maduong' ahinya the media fatality. Nusekonyowa ahinya e go lweny ni. Kendo usekonyowa ahinya to highlight. Pod wakwayo ni mondo e process mwadhigo mbele ni umed konyowa mondo japur ogol odok e ite mondo ng'e chenro madhi mbele mondo kochopo chieng' midhi yier to giyier jopur niang' manyalo konyogi. Otherwise akawo erokamano makende aduoko ne Dr. William Samoei Ruto, ker marwa mar Kenya, kaachiel kod wabunge magwa, Onyango Koyo Mamuoroni waduoko ni erokamano maduong'. Wuodi chief waduoko ni erokamano maduong'. Wan gi wabunge mosechung' kodwa e process ni duto e parliament kendo senate. Bende wago erokamano ne Professor Jienda Gini for that teamwork momiyo waduogo the Sugar Act. Kendo koro wan gi wadhi e Sugar Board. En thuolo na makende makwayo ne jopur niang' hawi maber mar Christmas kendo higa manyien pod wayudo thuolo wabro duogo ka kumiyo wa nafas. Otherwise ago erokamano anyiso jopur niang' ni piny ni kang'iye, piny ni karange mos, piny ni kang'iye to waseyudo gima wadwaro. Erokamano ahinya Charles Atiang, mano jakoma mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi chope kaunti ma Kisumu kono. Wabed kod twak kotudore kod Tego Sekta mar Sukari. Kaloro ni koro wantiere kod chike manyien mabro bedo ka gayo sekta mar sukari e pachoka. Wantiere kod geno ni jopur mag niang' bro bedo ka buonjo tok chike manyien gi koseketgi e tema e yo makare. Nyakwara Ramogi Juang gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Pinyo kinyi makawuono. Akaw mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' mae ibo bedo ka iyudo tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni